Penjo maber ahinya Rose. Gima nyalo kono Rose en ni kana chako na wacho nitie gima iluongo ni job shadowing to gi internship. Koro job shadowing ni ema miyo nyithindo kata graduates tiegruok mar neno kata kapok gi graduate. Actually job shadowing en mar nyithindo ma pod nie school. Koro gibiro to gi have a feel mar environment mar tich no, gichako puonjore, gineno ka be tich course matimo ni kaka Rose wacho ni mar janyuol no course ni ba winjo kadware kata kadware, nikech iyudo ka ine itich kanyo ineno kaka jogo timore, kata ka en HR, en marketing, en finance, en which background, iyudo ka be adwa time adhi kode mbele koso awe adhi kama nyien. Kono mano mokwongo mar tiegruok mar companies oningo yaw dhoudi gi through job shadowing mamiyo nyithindo nafas mar winjo kata bedo gi feel mar kaka tich chalo, be course magitimo go be gin course mag degier kata nigi interest margi kata gin gi dwaro mar endelea mar chorore mbele. To kichaki neno mar ariyo en internship bende. Pod I insist ni stakeholders mantie kae maduong' ahinya en companies. Companies oningo be ni nigi programs ailago ma dwe ka dwe kata ka en quarterly, like for us en quarterly. I embrace graduates mutieko makoro job shadowing, makoro jomosa tieko. Gimbe giyudo experience makoro ka gines gindike CV kacha to Rose ndiko ni asa bedo gi experience marom kamae, osa bedo ko oyudo ginene tiegruok na ailano. Mar adek nen initiative mar wacho niya experience ma companies dwaro gi, it's high time gichak reduce gi. Tiende niya wa promote from within to wa create space piny ka. To Rose gini donjo ka gin green, kaka waluongo gi ni they are green, they are freshers, they are half-baked. Half-baked to ini dwani ng'amo dhi olos nigi ma kora awuo gi HR practitioners gi companies, udwani ng'amo otieg gi kata ng'amo migi that experience. How about kwa ya odozwa wachako wa promote jo 2 years or 3 years next level to piny kae wakelo Rose gini freshers to gimbe gi yudo tiegruok. Koro apani those 3 initiatives kwa keto in place as companies, as organizations wanyalo konyore malong'o ahinya. Koro onge kaka this conversation can be complete kata ni otieko en whole koponi janyuol gi nyithindo kende mowe kendgi gi sirikal madam Okal nosacho maber ni sirikal bende is overburdened because gimbe they can only do much. To wambe koro as companies we need to come in, we open our doors from the level entries, we push up promoting from within. Kapo kikwayo 10 years experience ka ujo 10 years main godogo chor gi malo piny ka dong nafas ka freshers waket kanyo. Thank you. Sharon Ngala. Erokamano ahinya, wacho ni kinde mawantiere kar ka gik moko osebiro kacha e yo moro ma piyo ahinya kendo penjo mero mana donjo. Wadong' gi dakika maromo 4. Ang'eni thuolo dhi tiyo kode maber mondo wayud ote madonjo kacha SMS, Facebook ma pod medo mana donjo kar kacha mondo mi waketgi e